Parienda loa kinde mane wabaye Kisumu tojiwaro orek bendo kisa latini horomo koda pariegani ne giyadwa no se pangi chuth ne wewe ini chung kata kuni ne pangi gimagango gol gige itere county golo tire kondo nyako ne isekwano ginedi magi taska nyaka pinjonge akuni ni lich kaka lich ineno kako pangere lich kaka lich akuni tarik 22 Saturday burudani ukrechal burudani kendo Kisumu ukrechal Kisumu manyaka nyang nyongo se yeno media biro bedo malich baratari akuni ni tarik 22 Saturday Opiyo jarumba kod ibne amdori pako jotume kod madanje perimeter Opiyo jarumba kod madanje perimeter media ne donjo ywe mokalo idonjo tikao taska di ne golani taska ngwen gol taska ngwen kabu taska ngwen ngol kanatu mak taska ngwen bas ikao taska ngwen 1 free iwacho ni 1 free piyo taska ngwen 1 free taska ngwen manu promotion ne tarik 22 Saturday burudani meja burudani ka washe doge ka wash ka in Kisumu ibido opposite container Tido o container o en container ibido opposite container maniluongo ni burudani club mera wadon chon donjo firi ibiro gedako ibiro nono in single imer ne donjo firi gimwa koni ni en taska promotion ni kawa ngwen 1 free wach gino piyo angwen 1 free angwen 1 free ne wach matek angwen 1 free ne angwen 1 free ne gino waromo rubiro dani tarik 22 Saturday parienda loa kinde mane wabaye Kisumu tojiwaro orek bendo kisa latini horomo koda pariegani kikiloki na mera jogo wer tonge karatengo wakoni no mera burudani club tarik 22 ok ne chal kedo meja donjo vili